In kaka in kaka koro jatelo mar party sani. Lokruoge mage midwa dhi kelo mondo mi party obed motegno. King'iye kigoto rubin mbele kaka ng'ama osebedo siasa ni higni mang'eny iseneno kaka ochalo. Lokruok mane mineno ni kotimore party ka to party dhi dong' motegno. An sani pod ok aparo lokruok mada kelie party. To gima temo sani process en kelo unity. Mondo ji oriwre. Kech wan gi kuonde moko kaka Kakamega wan gi pogruok e kind jotelo ariyo madongo. To ing'eni when the two elephants are fighting, it is the grass that suffers. Kuro jopiny ema hinyre nikech jotelo ariyo madongo gore Kakamega. Tadwa temo yore duto mondo akelgi kanyachiel mondo wakel kwe mondo Kakamega odong' koriewre kaka ne en ga chon maonge ywaruok, nikech mano osehinyowa makata sit ma nyicha obviously marwa moro achiel ma Kisa East ochiegni wadhi mana wite nikech ywaruok ma kind jogo ma ka candidate ma ochung' to ni ma candidate ng'ane koro itemo yore temi frustrate go mondo owe, kendo ka ng'ato ochung' ni mano candidate ng'ane kendo the same. Koro giyware gigore gi jogo samoro gi intimidate gi ng'ato we kata sit kosemiye certificate. Koro maeri kelo yom mar party. Adwa donjra e yore bilago manyalo kelo disunity ma affect the popularity mar party on the ground. Mana achiel kuom gik ma adwa timo to ok ni en Kakamega kende, kata Busia be wanie gi problem. Magi strongholds mag ODM. Kata na piny luo ka be wan gi kuonde ma wanie gi problem. Kata Nyando jirandi kanyo wanie gi problem. Korka party yiero mondo wakel kwe kuondego mondo gini ochung' moriere mondo party obed gi unity. Maga mim na examples ok ni mago kende to watemo ni mondo kuonde mantie cases bilago watemo mondo watiek piyo mondo wane kaka wanyalo diro party mondo wadhi nyime. To plan ma detail kaka wadwa dhi nyime gi party to kore ka waloso wabro chiwo bang'e kwasetieko wacho mar ywak mar morning ni.